Timo gik moko e dho nam. Kwadhi e mago mag siasa nyakwaro Mgajwang' ateri nyaka e kaunti ma Kisii kama obila ma Kisii timo nonro ewi tulo manyocha omuoch e romo mar Azimio kendo weyo ka ji 10 oyudo hinyruok. Obilago nono matut lwenyno mayangore ni nyobedo e kind rawere moko masiro Azimio kod mago masiro Kenya Kwanza. Jogo manyocha oyudo hinyruok nyoringo osiptal ma Kisii Referral. Gavana ma Kisii en achiel kuom jotelo ma oselimo jotuo go e osiptal kendo kwedo monj ma kamano ka odwaro ni mondo obila omed timo nonro. Nakonga security ya bodaboda hapa Kisii. Nilikuwa kwa ofisi kama kawaida kazi yetu. Watu wakakuja ambaye walikuwa wengi sana. Wakaanza kutuvamia. Wakiwa wanasema wao wanapewa support na serikali ya Ruto. Hiyo ndio kitu walikuwa wanasema, wakisema ati hawatambui serikali ya county. Wakatuvamia kwa ofisi yetu, wakaumiza pikipiki zaidi ya 8, walikuwa wanakatakata na majembe na mapanga walikuwa nayo. Pikipiki ziliumia, pikipiki 7 walipasua mbaya sana. Mimi pia walinigonga kichwa, hapa kutoka nyuma. So niligongwa nikaumizwa, nimeshonwa. Na kwa mgongo pia niligongwa na hizo fimbo zenye walikuwa nazo. Out of the 10, 7 had injuries which were able to be treated and allowed home. 3 were fairly critical and had to be admitted. For the 3, 2 of them have deep cut wounds to the scalp with a mild to moderate brain injury. My brother Kindiki, can you control your officers? Because I'm told they are under instruction to frustrate the running of the county government business so that they are seen to be disorder. It's unfortunate that people who are breadwinners, they are now sleeping or they are lying in beds in the hospital under the full glare of the police officers who are supposed to